Moko kuom giwacho ni ng'anyo nyaka sani osenyago lemo. Kata kamano Jacob ka wadhi mbele kod twak marwa, jatend piny Kenya William Ruto chieng' Jumapil noloso ka entiere kaunti ma Bometa, kama bende koro nogoyo duonde piny ni koro wacho noko biling' ahinya nyako tudore kod weche mag ng'anyo. Koro nowacho nobro bedo kotiyo gi teko ma katiba omiye maneno ni ochiwo arita makare ne piny Kenya. Ng'ato nyalo bedo ni penjore katudore kod ng'anyo mosebedo kwaneno kinde ka kinde. Jatend piny nitiere kod teko mane maneno ni ochiwo arita makare ne piny Kenya, kata bedo ni rowere to ramo ni pod gibiro bedo ka ging'anyo nyaka sirikal winj dwaro mag giduto magindiko piny. Joyce, akia teko ma president ne wacho ni obro tiyo go mar rito Kenya nikech teko maparo bende nitie gi limitations mage according to 2010 constitution. Ng'eni ng'anyo ni katiba. Omiyo president ok nyal wuoka to o threaten yo wacho ni en go ng'ata mang'anyo obro deal go. Kata mana IG notemo wacho ni ng'anyo illegal, to nineno ka court ma Kenya ka onyise ni mano mare onge gima is illegal about ng'anyo. Gima timre niya, president aparo ni ohunga wisdom moro ma Nyasaye miyo jini. Apa ni en gi rieko mar mosomo e book. To onge wisdom ma Nyasaye miyo jini. Nikech en gi wisdom, do se realize ni gima jo matindo gi dwaro gin gik ma very simple, ma timo yot malich. President ne vunja katiba nini cha cabinet kaka no vunja cha. To wacho ni jodala jo matindo gi wacho ni gimbe gidwaro inclusion e cabinet, to gidwa ni mondo wawinj, to giwacho ni jok mo aseyiero ka cabinet gi ne gin jok ma incompetent. Koro we wabeda negi broad based discussion mondo wang'i jo manyalo bedo competent enough manyalo bede cabinet, to make sure ni among the cabinets go nitiere youths moko achiel ariyo moko mabe oketo kanyo, iwinjo, mondo joma tindo bone ni they are included. Then odhi e PSS gi be ong'iyo, kasto nyiso parliament ni parliament timu tiju kaka parliament, you are an independent body. Kikutim tiju ni ung'iyo gima president timo kata gine, kata an unyalo hold accountable to some of my actions. Ko set parliament free kamano, to judiciary o set free. Kasto wan kaka joma tindo waneno ka systems ma Kenya ka work, we will stand with our president. Onge ng'ama ok nyal dwaro ni mondo chungi piny gi, onge ng'ama ok nyal dwaro berne piny gi, but president owe threaten joma tindo. Ing'eni joma tindo gi mo threaten gi, joma tindo gi ong'eyo, and then joma tindo gi be onge gima ginyalo lose. Ing'eni kata mana jowa mosetho sani onge gimo, wan waonge buildings moko madongo dongo town kae, kata investments moko belich mo wasekwalo makoro ka ng'wa to wacho ni ng'ini adhi to aweyo 6 to 10 lacha ko kone ga to sani. Wan gimo wadware niya, wachak a country ma can operate kaka ineno developed countries kaka US operate, kaka Britain operate, ma ng'ato kotimo mistake to kata pok onyise ni there is a mistake to say resign. Apenji Joyce, in kata Kenya kai waseneno kata kaka other countries timo kata investigation in terms of the police service. Kenya kai mi yudo kata police biro mako ng'ato kapok obedo gi enough evidence ni ng'ani to kamako kawuono ka tere cell to kinyi ka tere court, to court ok ne weye nikech evidence manogo dhi miyo itwe. Kenya kai is a country ma jatend owadwa ni police biro to make, to along the way kae police bargain kod police do be bargain kodi along the way kapok gichopo sel ku to nitie bargaining moseto in between the land cruiser nyaka police station. Ni ng'eni in wacho report osechoponwa kama koro in mondo mi wadwa ndi charges ni obed kama mi wagi machalo kama iwinjo. Koro ng'ani chopo sel kacha ka already oseng'eyo ni gima kama imedwaro kuom osego simba achiel ariyo adek moko. Kinyi ka itero charge sheet e court, to judge ng'iya charge sheet kama to wacho ni this is nonsense. Emo ineno ka cases bedo dismissed. But ka wanyalo bedo gi a system ma Joyce nyalo bedo accused kawuono, to police does not even inform you ni gin gi complaint about you ni timo gima chalo ka police timo investigation. By the time magibiro maki kana mana December kana mana next year dwe mar adek,
to give you makika, the case is watertight. Kagintiere kod evidence te madwarore. Madwarore, ma ok gicha gichope court ko agin somebody says, give us 14 days to investigate. You're investigating what? So you have all the time. Present this person modern invest. So what we are saying as young people, Joyce, there are systems that are designed just not to work in this country. And we want to fix that. That's all we want. Tom Duku korka kori paro ne jatend piny en teko mane makatiba omiye maneno ni ochiwo arita makare ne piny Kenya mangima.